Our epitome is built by your views in the current things that we talk about. And we as Homabay TV, we are here to get your views on the current things in Homabay County. And today, we are privileged to have somebody who is very special. Ario makare. Wachaka negi nyingi. Ilonga Ishmael Chieng. Awudu koyugi. Aja Kasepol. Gitiende. Penyo mokwongo. Nitie gik moko mane itimo chon ma tinde ok tim. Gin kaka gik mane itimo chon ma tinde ok tim, kong'iyo ndalo machon mane kwerewa kata wuonewa ne dongo, ni yudo ni ng'ato nok nyalo go dala ma ok otero dhok korgi dhako. Mano mokwongo. Matinde sani waneno ka en gima dhi mbele ma jomo sani nyalo ka ng'ato wuok to dhi go dala gi dhako maonge dhiang' motero korgi. So dhiang' ang'o mo nyaka ne ter dhok? Ok samoro ng'ato samoro onge pesa bwana. E ndalo machon dhok nitero ka ne chiwo luor mar ni koro isebedo ng'ama ng'ongo iwuok idhi e dalani. Mane gima ne timore ndalo machon kaka ne chiwo response. Ne chalo gima ng'ato chiwo luor makende ne jodala gi dhako ka koro wuok e simba odhi e dala. Okay. Yeah. Kamano tinde tok gitemre. Matinde ok timre, iyudo ka ng'ato kuongo dhi ma koka bang'e no koka biro tero dhok. Ma mano ok timre ndalo mane wantiere. Mane chon mane kwerewa kata wuonewa ne dongo ka wuok. Okuongo dhi ma wiye wil. Ma wiye wil. Erokamano.